ine sirkal ng'anyo kod ber mobiro kalore kod ng'anyo depo ni nitie kweth mano oteko ber mane pono dhi biro kalore kod ng'anyo mag jenzi to gidonjo sirkal piny maduong' mapenji sani ng'anyo motimre ga mokalo. Cleophas, gimomiyo Elisha mora en ni sama naneno ka ne pod watindo ka wan gi fire, but experience puonjowa ni sometimes the fire mar youth no piny duokega piny with the time. In fire mari ose reduce. Yes, because ne nitie ng'ama ne iluongo ni Winston Churchill. Nowacho ni if you are not if you're not an idealist at 20, then you have no heart. But if you are not a realist at 40, then you have no brain. What am I saying? And a youth sometimes gets very excited about ideals. It requires joma dongo mondo temper. Emomiyo jaduong' Raila Amolo Odinga kaka jaduong' mar dala noneno kama Kenya dhiye ka chalo gima jugi omako nyithindo to no ochumo ni aoyo. We have a Kenya to build and a Kenya to protect. Okay, mana golo Ruto. Kwase golo Ruto, then what? And no giwinjore magiloso the broad-based government. Broad-based government no koro sani oganda wa feel ni nitie. Adwa ni mondo anyise Elisha be ni oganda wa se winjo malit oko kuom higni 50 ka oganda wa neno mana ka jomoko yudo benefits e sirkal to oganda wa to ni oko. Alitna sana ka winjo ko wacho ni wan oganda mosebedo ka gore ne piny, gore no oganda moko. Ka onyuola mabedo activist kwa gore ne piny all my life makoro an gi lwar. Nyathina gi nyikwaya be mane tich monego ti. Afil ni onego wadhi wabede mesa kamilose gik moko mondo watem loso Kenya mondo bed maber. And mae gima watemo timo to President William Ruto nyoyawnwa dhot mondo wayud thuolo mar donje ot mondo walos gigo. To dhot ne oyawo tok ng'anyo wakili. And dhot ni nirito mana nyaka ng'anyo bi nikech en ng'anyo mokawo ngima ji moyo 60. You know all over the world. All over the world there is normally a historical incident. Mamiyo gik moko timore. Manyalo miyo kata ka ng'ato adwaro gimoro to yudo thuolo mar time mayot moloyo. Okay? Kanepodi. You know very well ni President William Ruto kanyo donjo to part of joma nyo donjo ga sirkal. Nyo chalo gi muketi tesre. Ni okwadwa ni wane mani wago ni kura okwadwa ni rwako jomoko ka. Ni kirwako jomoko to waweyi. Okay? So as being a jasiasa ma osekoma ka wach ng'anyo manyicho timore nyo oteme to no yudo opportunity mondo ochop singo manosebedo ko wacho chakre chieng' mano yiere ni odwaro ni mondo ger Kenya moriwo ji te. Kenya ma ng'ato ka ng'ato feel ni sirkal en part and parcel mar sirkal. Okay? And no konyuol joluo ni joluo mondo bedi opposition. Then we are part and parcel of jo Kenya, wan gi ratiro mar bete mesa kamilose weche mag Kenya. So I don't encourage Elisha. Ni kata wadwar ne mana gimoro time e sirkand ni ok onyalo bedo oko ni pod oringe e ndara to nyithindo moringo gogo to noseger pinygi ma pinygi osebedo maber compared to thurwa. Kidhi thurwa keni Elisha in wuod kanye? In wuod kanye Elisha? Wuod Sakwa. In wuod Sakwa. Kadera. Kidhi Kadera tibro yudo ni mon pod omo pi e kulo gi pi e wigi to kidhi e gweng' Masawa ka tiro ni dala ka dala ni gi pi friji miyawo. Ido ka thurwa king'iyo life expectancy igni ma ji tho tiro ni life expectancy jo Masawa gi dak chigni 2 times the age and yadunga gwenda ka en a health expert bro nyisi kidhi king'iyo weche mag somo tiro ni only 3% of women in central iwacho ni onge basic education to almost 90% mar women in northern Kenya. Magi are things ma wanyalo mana loso kwa bete mesa. So okwadwa ni bedo oko, okwadwa ni ringi kiguri gi polisi ndara
wadwa ni mondo iji mondo wayudi ni kamoro ibedie wager sirkand ni. Sirkand ni wadwa ni gero nyaka gi jo ji te nyaka donjo sirkal